Kutenge mago mag somo nyakoro mga jiwang'wangi mago mag siasa kama limbe ma Jatend Piny Kenya William Ruto e kaunti zario makaluo juma mokalo medo nyuolo paro mopogore. Jopiny ogolo pachgi e wi limbe no manyo kelo geno ni dongruok dhi chopo kaluo kata obedo ni ne ok gisiro piny owacho lwedo e kinde yiero mokalo. Ndalo machuok bang' limbe mar Jatend Piny Kenya William Ruto e kaunti ma Homabay kod kaunti ma Siaya, jopiny gwenge makaluo ogolo pachgi kaluwore gi limbe no. Gimanyo Lieutenant President okobiro i headquarter wa Siaya. Nonego bedo biro headquarter ma Siaya to Siaya pong to neno kaka Siaya chal to medo rengo tich to wagero Siaya to dhi mbele. Moko kuom jodak go nyiso mor margi gi limbe kod rwak mane jatelo no yudo e counties go. Winjo ko wacho ni Homabay County ka nomiye just 1%. Maendi is an opportunity modhi redeem godo Homabay County. Magik mano promise go nyaka timo mondo mikoka jo Homabay County obed kode gi yie. Kata kamano nitiere gombo mag dongruok moko kuom jodak makaluo nyiso makoro gigeto ni biro chop kare pono no jatelo no duogo kendo e piny luo. Siaya ka waonge kata university mo wan go polytechnic institute kende e Siaya County li Siaya headquarter ka duogi miwa kata university moro achiel nikech agriculture manoba mochako be tinde odoko lal. Dwaher mondo halo dongi kaka nyonego beno yawno chiro yugis ko yie to duogi mondo business thrive kamora mora e Homabay County. Moko kuom jodak go nyiso to margi e chopo singo mano chiwo gi jatelo no ahinya mago mag dongruok ka koro gisundo tend county mondo lo machiegni ahinya singo go mar neno ni gichopo kare. Pod wan ka jo Siaya waonge koda yie ni gigo nyalo timo nikech wasebedo gi presidents mang'eny gi jotelo mago kata governor mano ayo kata mantie sani tino wakwayogi gisebedo ka gichiki mang'eto chwe makotimo koro ana kwa jatelo niko kobiro Siaya kata aidi mano timo nwago olugi kiko wacha to doko weyo gi kamano. Koro gimwarito makoro dong' en ni oket gigo e tim kiko wach gi dhoge. Ang'eyo ni governor Mr. Orengo biro fuate mondo oketnwa gige tim. Bende gin kod geno ni biro chak kembe kaluo mondo kony loso thuolo mag tije ahinya to ni rawere. To parwa kaka wan kijende tichando wa pikoromo dendwa to nowacho ni obochako gi joma ni piny kod joma ni malo. Puoch gi pak ne jotendwa motelne gi governor Gladys Wanga kuom rwake gi mor kendo kuom chiwo kwayo mag jopiny kendo kuom president mondo respond no dhi kelo nwa dongruok mopogore kaka mano kwan machalo revival of cotton industry, kelo udi mag 500 midwa ger Homabay, loso yore mag pi, loso yore mag nderni mochuchung' mochokgi. Kata kamano governor ma Homabay Gladys Wanga onyiso yie mare ni kwayo mane gi pedho nyim jatelo no ibiro chop kare. Wach mar Kindu Bay water project ma is 90% complete wawacho ni nyaka bed completed. Wach mar paya ma Kindu Bay ni no sin chon nende no we biro ka chon. Wacho ni nyaka tiek paya no mondo mende madongo kaka loka di Uganda to nyaka ka dhi kuno. Wach mar lo mariwa mondo wakete special economic zone. Ikmano wacho ni neni chojotuno. Magi mbaka manyo wagoyo e weche mag dongruok maturwa ka. Paro mogol gi oganda luogo koro nyiso yie mar gi tiyo kod piny owacho eneno ni gin bende giyudo dongruok mana kaka oganda mamoko e pacho ka.